Ka wadok e weche mag somo en ni gikone to Simon Odhiambo Odundo, japuonjre manyocha ochopo e skund sekondar ma St Mary's Yala, manitiere kar chung' od bura ma Gem, kendo duoki pacho nimar ne onge uniform kod omenda mar somo, oyudo sir kendo chopo e skundno bang' jatend od fwambo mar Ramogi TV J Bonyo kod osiepene rese. Jafwambo Steve Biko nowuotho gi japuonjreno chakre dalagi ma Got Matar nyaka e skul ma St Mary's Yala kendo losonwa lipot ma kamae. Bang' Simon Odhiambo, japuonjre manotimo penj mar grade mar 9 kendo yudo points 64 e skul sekondar ma Adundo ma Got Matar, chopo e skund yawuowi ma St Mary's Yala gi lwete lilo kendo riembe mar dok pacho. Bira bira ma kata gimoro achiel. Oonge gimoro amora, oonge fees, oonge pesa. Onyisowa ni wuon gi en a mental case. Min gi en mana mama maluoko ne ji e kor gweng' kata puro ne ji. Koro nyathini en nyathi mariek seriously, noyudo 64 points. Ramogi TV nokawo thuolo mar lime dalagi mayudo Got Matar kendo ma e chal mar dalagi. Kaluwore gi min mare, okenge mane gisegoyo mar manyo kony norem nyuolo lemo kendo japuonjreno nodiwo pacho koparo ni lek mare didek nimo. Yo manyo achandorago mang'eny kawuotho nachako kod elimu. Afilo fom batero Usigu onge gima nayudo. Adonjo kendo mar Equity, afilo batero form onge gima nayudo. Aya head teacher ondikona barua oterago ka Mr. Omolo Nyamonye. Afilo form no to kochopo saa mogik onge gima nayudo. Kata kamano, bang' Ramogi TV wuok apiaya kendo lando kit rem mane okwako chuny Beatrice kod nyathine ma Simon, anyuolano koro nyalo buonjo bang' yudo sir kendo chwalo nyathino e skul maonge rem moro amora. Jatelo mar Ramogi iluongo ni J Bonyo. Agone erokamano maduong' kabisa kendo amor sechegi ka koro sani nyathi odonjo ni ei klas ma koro sechegi odhi donjo e klas. Kendo amor ni jo Ramogi aduoko negi erokamano gima gitimona ni chieng' moro gimaki e bad nyathi moro kendo amor aduoko erokamano maduong' kabisa ni jopiny aparo ni ne en lit kabisa to aneno ka mor. Amor ahinya kuom chopo wuodhni kendo a congratulate kendo appreciate Joramogi including J Bonyo mosebedo katiyo kod coworkers meke e konya chopo e wuodhni. Sani amor ahinya niwach koro sani asedonjo e skul kendo abada somo kaka jowetena be dwa somo kaka sani. Bang' dusore gi uniform mag skul ma St Mary's Yala, japuonjreno nonyiso geno mare mar chopo lek mare mar bedo laktar kopuoyo okang' mane jatend Ramogi TV J Bonyo kod osiepene okawo mar rese e kinde mane gidiwo kendo yoregi nodinore. Ngima mbele adwa nabed daktari to asingo na abende adwa work hard kaka jowetena bende atiyogo matek kar kae. E kindeno, japuonj maduong' ma Got Matar, Kemel Fida, noywago chan mokwako familia mar Simon kokwayo jo-Samaria mang'won mowuok mar konye mondo kik bole piny. The boy has scored exceeding in most of the learning areas and at the end the boy was called noluonge Yala. Koluonge Yala, St. Mary's, the family is living under poverty ma could not support him going to Yala. Magi biro kinde ma odiechieng' manyoro jatend piny William Ruto nogolo chik mager mondo jopuonjre duto mane otimo penj mar grade mar 9 odonj e grade mar 10 ma ok gidewo bedo gi uniform kata omenda mag school fees odiechieng' ma kawuono ma ok olewo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadwoko